Rumbi kod kuyo okwako ward ma Kariobangi North e kaunti ma Nairobi kaendi kaluwore gi tho mapoya mar MCA margi Joel Munuve Kimanzi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Munuve onindo e bade thuolo machuok bang' kane oring kode e od thieth moro e kaunti ma Kiambu tok bedo gi midhiero e yueyo. Gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende ochwalo ote mage mag lit ewi tho mar jatelono. Mana kaka boche mar kor polo imo ler mar sulwe gotieno, to oimo sulwe mar Joel Munuve Kimanzi, MCA ma Kariobangi North Ward e kaunti ma Nairobi, okinyi ma kawuono chieng' tich ariyo, kaluwore kod spika mar County Assembly ma Nairobi, Ken Ng'ondi. The leadership of the County Assembly of Nairobi is deeply saddened to announce the untimely passing on of one of our members, Honorable Munuve, who is elected member of the County Assembly up to date for Kariobangi North Ward. He suddenly collapsed and passed away earlier today. Joel Munuve mane odhi ataro kod mbi mar siasa e yiero maduong' mokalo kendo lwaro jachung' mar ODM e ward maduong' bura mar ODM nie kod mbi malach ka ochung' kod otiko mar Independent onindo e bade okinyi ma kawuono bang' bedo gi midhiero e gamo muya tok chopo e osuptal mar AAR Kiambu Road. MCAs mag County Assembly ma Nairobi ywak ni tho mar Joel Munuve omayo County Assembly ma Nairobi kod jodak ma Kariobangi North, jatelo mane ochiwore mar nyayo telo makare kendo jal mane onyiso kido makare mar telo. Honorable Munuve was a dedicated leader, a tireless servant of the people, and a passionate voice in the assembly. He was being brought to the hospital today. He was picked from home by a friend. So Peter picked him up, but on the way coming to town, he started complaining of some pain. So that's when he died. He just died in front of the hospital here. So E ranyisi makende ni piny ka Ruto rugi mage kendo gima kiny ikia Joel Kimanzi Munuve kawuono ne chano penjo sirikal mar kaunti ma Nairobi mondo ochiw ler ewi kwan omenda ma gisetiyogo e chwalo chenro mar miyo jopuonjre chiemo e skunde mag kaunti ma Nairobi nyaka sani. E nyim od bura mar kaunti ma Nairobi, Munuve ne dwaro mondo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ochiw ler ewi kwan omenda ma jochiw kony mawuok e pinje maoko kaachiel kod mago mawuok e pacho kae osebedo ka miyo chenro ma kamano. Ing'eyo Chris, kichopo kanyo koro nikech Nyasaye donge obiro gwedhi. Koro bridge ni mar chandruok gi success, koro in ibed daraja, ibed bridge. Inind piny, koro jopiny gi ginyoni kae ka gidhi kocha e success. Munuve bende ne dwaro ng'eyo accounts duto mag bengi ma chenro ma kamano osebedo ka tiyogo kata golo pesa e chwalo chenro mage. Joel Munuve ne otayo campaigns mage gi dhok ang'wen, dholuo, dho Kikuyu, dho Kikamba kaachiel kod Kiswahili, gino mane onyong'o chuny jodak ma Kariobangi North kendo miye telo e yiero mokalo. Wacho nade? Gik moko sawa? To ohala dhi nade? An iluonga ni Joel Munuve Kimanzi. An wuod Atol. Wa a Mwingi. To Kariobangi ka an MCA ma kae. To noyiera kae gi independent ticket. Lek mare mar konyo oganda mochando to moloyo e weche mag somo, weche mag thieth, kaachiel kod chung' mare motegno e kwedo akwede mag dhoudi kaachiel kod keto sirikal mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tesre ema ne omiyo sulwe mare orieny e kind jopiny. Ing'eyo kata kipenja ati ni in jakanya onyisi an ja Asembo nikech ang'eyo kono. Kipenja ni Asembo kanye ang'isi Asembo Ndori. Ineno nikech asewuotho konyo mang'eny to asewuotho kodgi. Mkamba to Mkamba ni osetimo zaidi kelo jo Kariobangi duto be it in Jaluo, Mluya, Okuyu, Joel Munuve otemo zaidi ok obagua ji. An Jaluo to Joel Munuve nomiya tich. Joel Munuve osebedo achiel kuom jotelo matwak kod jopiny kokalo e Ramogi TV ka tarik 8 dweni e chenro mar Upiny ne obedo ei twak mana ka chenro mar ratil tarik 31 dwe mokalo. Gachagua be ong'e ni ka en be kodwa dhi kamoro, kodwa dhi kanisa, odhi adhiya kanisa kende. Wach mar ting'o youth kata security mang'eny owe. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.